Nying wuon onge? Nying wuon nitie. To daki go, chak dong mini chako go. Chakwa go. Nying wuon. Nyasaye okonyi. Cham kuon gomena. Ne nyikwara Mogajwang' kamoro amora ma untie, ma iluongo ni Saluoji Pandora Ndhuklunda Mbata Nyambudo. Wan ka kod adani full nyingi. Sareka baba. Ma iluongo ni Sareka baba, nyikwara Mogajwang' ma iluongo ni Sareka baba. Eka wan kod Filipo Igoria. Bas iluongo ni Anyoso Misinga, ma wan ga Anyoso Misinga. Ma bende kawuono wadwa ni mondo mi wapuonju kaka inyal chielo omena, koso dong' mana diere Anyoso. Wadwa nikech ing'eni wasegimo wasedo ni sani mon ketho chielo omena. Sareka baba dani mondo mi opuonjwa kaka inyal chielo omena. Okay, Sareka baba, omena kidwa chielo omena maber, omena ma fresh ma koro igole na mosetwo matin, ichielo nang'o? Omena ikuongo kosemoye mosetwo maber. Gimitimo kuome, kosolose maber tikete e suria. Yes. Kisokete e suria, yes. Tikedo ka gima suria tiende ni mano sufria ne jo karachuonyo, jo South Nyanza. Suria mano sufria. Koro kisetime kamano. Biro ka gima biro modwa biro madek-dek. Madek-dek. Tikete kando. Madek-dek chati. Yani koro biro ka gima odwa tuo matin. Oda tuo matin madek-dek de jo South Nyanza madek-dek tene. Oda tuo matin Otuo. Kisokete kando. Kaw nyanya. Bas. Nyanya ni ng'ole, kiso ng'ole. To rude. Rud nyanya. Kiso rudo nyanya. Bas. Ket suria kando. Ket sufuria kando. Kiso keto suria ni kando. Gimitimo machielo. Yes. Otungu idwa ng'ado, kiso ng'ade. Keto chak chiek gumo. Bas. Kosechiek gumo. Kaw omena cha. Kaw omena. Duoke suria. Duoke sufuria. Ikendo. Kiso kete kendo. Yes. Kaw mo chaka mochiek to ole. Chwade mo. Ole kiso ole. Ochiek mos. Kosechiek. Odhi tot ni mos. Koro ikaw chumbi. Chumbi matin tipore. Kik iket mang'eny, mathin. Ithere kosi pore. Ithere nya matin. Nikech kila ng'ato nogo dhoge madwaro ladha. Yes. Kiketo mang'eny to dako chamo. Obiro mede wi mesa. Aya, wakelo nyanya to tichwadi wiye. Koro sama iseketo nyanya cha kuome. Kik iol pi. Pi kik ibugli ni olo. Iol pi we ochiek imiye dakika 5. Dakika 5. Um suria. Ayo. Mano omena man gi soup koso omena ma wet fry koso. Omena. Mano omena won midwa to ni soup matin. Yes. Soup pok inyisa ni dhi olo soup sadi. Koro soup ni adwa ni nyanya chochiek ochak mako dende. Okwongo tore. Kosemako dende. Koro adwa kelo pi kimba achiel. Maen nusu ne tiole. Iole, mano koro ok ter dong. Mano koro ok ter. Kiso ole pi no tidwa no chieg 1 hour. 1 hour. Kete piny. Bas. Mano omena no chiek. Iseloso kuon. Mano koro ngima. Koro matieni koro omena oseikore. Mano koro ler makete chiemo. Kuon osechiek. Anyoso koro lemno mondo wachak chiemo. Kuon be kidwa tedo. Kaw muogo. Mano kuon michamo go omena, kuon maber. Ok rind kuon. Michamo go omena. Kuon itedo mayom. Koro kuon kisotede mayom. An koro rinde. Tineno koro neno mayom, moro kite chame to joka iyi ok winji. Iyi ok kai. Kuon miredo moridore. Koro Anyoso in wadani koro lemno, koro mano osetek tedo. Koro ndego bedi koro wachiemo. Koro jatelo ma koro chung ne lemo en Anyoso. Koro lemo. Nyasaye ogwedhi. Wacham kuon gomena maber. Anyoso nuoye lemo no dichiel. Nying wuon Nyasaye chiemo. Lemo ma chiemo dak itude. Okachopo? Nyasaye ogwedhi. Nying wuon onge? Nying wuon onge? Nying wuon nitie. To dak igo, chak dong mini ichako go? Ichakwa go? Nying wuon. Nyasaye okonyi. Cham kuon gomena.